la umoja wan Kenya Alliance na bedo kanyo gi kata jokanyo mag Luo Council of Elders e county ma Kisumu adok kanyo mana thuolo machok kende ateri nyaka Rongai obila e gwenge ma Rongai county ma Nakuru omaka chich moro mitudo gi ohala mar nyuoyo kong'o ma ok opuodhi. Obila go nomake apedha mane gitimo e kar dak ma Olive Inn kama ne giyudo boxes 100 mag kong'o mane ilose odno. Komanda mar obila mar Rongai Wilberforce Sicharani wacho ni oseket math go e gari moro ka idhi usgi e dukni mag gwenge ma Naivasha. Obila go dhi nyime gi manyo wuon odno, bende gichich ni en wuon ohala no. Na nusu tulipata habari kutoka wananchi kwamba kuna nyumba ambayo wanashuku kuna pombe hizi second generation zinauzwa. Tukapata kuna gari Probox imewekwa hizo pombe second generation. Tulipoingia katika hiyo nyumba walikuwa inatumika kutengeneza hizo pombe za second generation. Tumepata mitungi, tumepata jerrycan nyingi sana, tumepata stickers